and shillings. Migori Ateri Homa Bay bad migao ma ochung'ne chenro mag lupo e sirikand kaunti ma Homa Bay ochako ayanga chenro matayo yiero dho wedhe mantiere kaunti no. Chenro makoro biro dhi nyime nyaka dwe mar Ang'wen higani. Yiero mag jokombe marito dho wedhe 143 mayudore kaunti ma Homa Bay ibago bang' higni 4 kaka yor neno ni chenro mag lupo kod yore mamoko ma itimo e dho wedhe odhi e yo makare. Jolupo e kaunti no osebedo kaywak ewi deko mar chako chenro mar yiero e dho wedhe mane onego bed ni chako tim dwe mokalo. Director e migao mar lupo e kaunti no, Jojo Koth, wacho ni chenro no biro dhi e okenge mopogore opogore kendo gin kod geno ni ka ochopo dwe manyien to biro yudo ka chenro rumo mondo mi jolupo obed gi jotendgi. Ne wasechako gi updating of registers mag beach management unit members. Mano ne wasetieko ma odhi motim verification matiende ni idhi nono ni to register no bondikore maber e beaches. Mano wasetimo mwatieko. Koro e thuolo ma wan godo ni jo beach management unit members madwaro kom mora mora obed no dwaro bedo jakom kata odwa bedo jakeno kata odwa bedo jagoro e beach o apply ojazo form no to ndiko gimodwaro no, then nyaka bed gi ji 10 mosire lwedo ni giyie mondo ochung' kanyo. Deko mar yiero en achiel kuom ng'oyo ma okelonwa tabu manyalo duokowa e koko mang'eny makoro winjore e dho wedhe sani. County government mar Homa Bay onego ne ni otimo yiero mag beaches mondo yiero no oduog teko mag jokombe, mondo onyien teko mag jokombe, mondo beaches go koro wayudo ng'at ma responsible mwapenjo ni ang'o momiyo gini timore kama to gini ok timre kama.